Kawuok Mombasa waduogo e gwenge mag Kisumu odiochieng' ma kawuono nyakwarom gajwang' ni hingo odiochieng' mano mar nyarogno. Kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga mane Kisumu nigi geno mar biro yudo lony mag thiedho tuo nyarogno mamako nyithindo. Ni mari thuolo ni nitie masinde to jolony ema nok. Kaka jafwambo marwa Esther Ojwang' lero, chuno ni jotuo mag nyarogno ma gin nyithindo ichwalo e kuonde thieth mamoko kendo ma oko eka giyud thieth. Ma e chal mar kama jotuo nyarogno yude thieth e kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu, kama nyithindo mantiere piny mar higni 10 koro geno nitie ni biro yudo thieth e kar thiethno to ok dhi manyo thieth e kauntis mamoko. Dr. Ndinya Florentius, ma en laktar motelo ne thiedho nyarogno, leronwa ni kata odoko ni masinde mag thiedho nyithindo nitiere, jogo mantiere kod lony moromo mar thiedho nyithindogo ema pod onge. Most patients, particularly the younger population, ages less than 10 and below, currently most of them have been receiving their dialysis at Moi Teaching and Referral Hospital. So part of our growth curve and what we aim to do is to be able to provide dialysis for this younger population. And we are in the process of also upscaling the human resource to be able to take care of them. So yes, we have the capacity, our machines is able to do that, but now we are working on the human resource to support that aspect. Omedo kowacho ni ne ok gin maber ahinya higni 15 mokalo kod weche masinde, ka sani gintiere kod masinde moromo mar timo thieth. Slightly more than 15 years ago in Jaramogi, we started off with 2 machines. Gradually, our capacity have grown with a lot of interventions that were put in place, even with the promulgation of the new constitution and devolution. Through successive governments, there was the private-public partnerships, or rather what we consider placements of equipment through the MES project, which expanded our services. So we increased from a total of 2 machines to about 17 machines in total. Mopogore kod mano, jotuo mantiere kod tuo mar nyarogno pod yuago midhiero kamoting'o nengo mar yedhe bedo malo e kind midhiero mamoko. It comes also with a lot of challenges that they need to be on hospital 2 times a week, as we had mentioned earlier. Also comes with the burden of medication in terms of treating their other underlying comorbidities, diabetes, hypertension, as well as management for anemia. Shida to sibet mang'eny koro kakwan ma obiro transport sech moko shida to clinic bochuni nyaka ibi. Koro ng'eni sech moko chuno achuna ni sech ok ikonya kwayo nyamanyo yore te nikech kilewo to be idhi winjo marach. Midhiero ma okwako chenro mag tiyo gi okumba mag thieth mar SHA bende giwacho ni osebedo ohinga e thieth margi. An ang'iyo mana ni ka ginyalo konyowa watiek shida mar kidney nikech timo dialysis is not enough. Pod ibiro tiyo gi pesa kiwuotho, but ka ne ginyalo konyowa ni kata nitie kata kaka transplant. Ing'eni bech transplant ni malo. Koro ka ginyalo konyowa mondo watim transplant e yo mayot. Wachani gi get kako shanya chiwonwa yath. Kasto osiptende mag level 3 gi 4 gi medi machines go bedo mang'eny mondo koro at least duration kuminya wuothe gi tiende kedhe. Ng'eni koro wan kako waya dal chuno ni waidho mtoka. Esther Ojwang', Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwarom kabod wantiere weche mtenore kod tuo ma nyarogno wadhi nyake kaunti